mano wach mar United Opposition aparo kata kamano yeno mar mon mamak thor wach mar Gachagua notenge nikech ang'eni paro mopogore opogore osebedo ka mienjo Felix in bende ang'eni digomb duoko achiel kuom jadeno maro to walose weche motenore kod mibadhi ma bende ogoyo tach samoro e okumba mano mar SHA nyakwarom Gajwang' nyaka sani ang'eni e oboke achiel kuom oboke okiny ma kawuono nochiwo tipo mano mar karod thieth mong'ere kaka Nyandiwa dispensary mantiere gwenge mago mag West Kamagak mano manti e ward ma West Kamagak mantiere county mano ma Homabay nyaka sanya Nyakwarom Gajwang' aneno ka SHA ooroboke ne ute mag fuambo ka bende giwacho ni osiptal ma kamano kosebedo katiyo kendo ni miriambo ni SHA nochwalo omenda ne osiptal no kendo giseo oboke mano ndiko wach ma kamano nikech en achiel kuom oboke ma pacho ka Nyakwarom Gajwang' ma bende koro naliko ni Nyandiwa ne noorne siling milion 20 to Nyandiwa ne king'eye maber wacho ni August hospital nikech okosebedo kotiyo e kind thuolo mano mar higni 10 aparo ne kanya mwachak godo nikech ostini ni wach mibadhi mar osiptende ne mane chako mula henye county mano ma Homabay kata kamano SHA to koro kwedo kendo aneno ka kare mar abich en ote mor kanyo gi Dr. Masi Mwangangi. Number 5 gindiko ni the abandoned structure shown in the media is one of the incomplete facilities built by a former county administration. Kendo giwacho ni it has never been contracted by SHA and has no transacting rights. Austin. Erokamano. Ineno gweng'wa mar Homabay Nyandiwa ok en nying thura achiel kende. Nitiere kuonde mamoko kata mane suba kocha miluongo ni Nyandiwa. To Nyandiwa kata ma Kamagak no bende pod bada Nyandiwa. But ka okumba mar thieth ochiwo pesa ne osiptende ok gichiwa chiwa maonge nonro madong' ne japiny mondo ng'e. Nitiere public domain kata website margi ma kidonjie tibiro neno list kod amount mobedo allocated ne od thieth ka od thieth kaluwore gi category mar od thieth ok gite ok ketnegi marom. Koro e geng'o weche ma kamago onge ng'ama oyie mana kaka ne owuoye mibadhi cha. Onge ng'ama oyie ni gimochung' ne ma mibadhi make ok onyal defend. Defender en defender ma kata en poras to en defender. Jogi gini osetimore kama tok Nyandiwa kende nitiere moko ma bende samoro kata ka ok ochopo e list mwandu wachopo gi wang'o ka emomiyo seche moko wakwayo ni ber mondo mi rameny gwenge cha onego bed ni jofuambo ka bede ground ma kata ka udhi wacho ni kawuono uni osiptal ma kama timenye tikawo nonro ne kaka osebet koyudo pesa kata ok gitimo gigi te at least sampling biro bedo gimoro mowinjore. Wan kaka kwa Bwai ward specifically nikech kanye ma abe ang'eyo ahinya ok onego bed ni obed gima rach kwa wacho nitiere osiptandwa moro maduong' e ward kanye iluongo ni Got Kojowi 3 years ago nonego bed ni osegere mogik e level 4 ok giwach gigi ma kidhi e public website mar county kama tiyudo ka iketo ne pesa allocation up to 15 million pod en foundation lakini pesa cha osebedo allocated approved project financial years huge. Koro penjo ni to kar pesa ka nitiere kaka osegol gi tichak iduoko gi koso nitiere ng'at ma tiyo kodgi lakini kiwacho ne ng'at moro ma samoro ok som gigi to neno in ichaja telo ang'o momiyo wuoyo kamano iwinjo. Wan kaka kamoro ni Lwanda weti tiyudo ni osiptende mathindo kata chemistry to ng'ato dhi yude thieth moro ma complete moloyo kata kar sirikal monego bed ni ji yude e thieth. Ok nyal pimi joma mine makonyore ok nyal konyore nikech ute mag konyruok kata mag deliveries ema pok oger. Higa to koro osedhi adi to wane session machielo ikoni ni tende ng'ane cha to nokotiyo tende ng'ane cha to nokotiyo to en oversight to en representative to en legislature. Koro mibadhi otimo newa Homabay obed at constituency obed at county sana wards tiyudo ni nitiere chune party wa mar ODM kata jopiny osedagi ni yawa ng'ane gini okoromo gi gini tichuni ga chuna mondo ng'acho dhi obed kacha odhi ogeng' ne interest ne mondo kik kokel ng'ama ok ging'iyogo mondo kik biel duge mar mibadhi chao oko mane gima chando wakacha lakini karwa waywak
chakre aora chuodho nyaka Dhiwa wayuago mibadhi kabisa, yore onge, osiptende richo, to ok ni richa generally kaka wawachono, by mention wan nyaka gi Polytechnic vocational center moro kanyo iluongo ni Mibadhi, kata ng'ama ong'eye ma abut dalawa ema onge, kata jama timo ne advertisement mondo mi ji nyithindo dhi otime tiegruok kanyo onge, lakini kidhi e website mag county kuonde mitimo allocation mag supporting education, nikech education is part of kuonde mag ikawo functions mag devolved government mana matin kaka ACD kata yor dongruok, tiyudo niya pesa moko nitiere matin ma support gigo kata mana mar constituency, iyudo ka for 5 years kata 3 years pok oketne pesa, to en gima nitiere kanyo monego bed ni. Erokamano ahinya. Ng'at machielo manyalo dwaro lose weche